Ratil mokwongo idwe mar abich ni igoye gi jorieko e weche mag omenda, jorieko e weche mag uchumi, nikech ka dwe chakore kama ing'eni joma thoth bende ochamo osara, samoro ging'ene girwak gi kuonde machalo nade, bajet igo nyaka e udi donge. Bajet mar piny ema duong' ahinya mondo wang'e ni to geno nitiere iye nikech en trilion 4.82 ma oketi migombo ni mondo piny Kenya obi oti godo tayo chenro mage chakre tarik 1 dwe mar 7 mar higani nyaka tarik 30 dwe mar 6 higa manyien. Nyiso ni en bajet mar 2026-2027 kata 2026 gi 2027. Machiegni retwak K'Odera. Erokamano ahinya Bati. Amoso jo thurwa duto ni oimore uru kendo machiegni uru e twak ma kawuono ma wadwa ng'iyo budget ma sirikal oiko ma idwa pedh ne jopiny mondo wawuoye kendo kaber to puodhi mondo ti chak hik omenda mar dwe mar 6 higani nyaka higa manyien. Kaka isewacho, total budget no en trilion 4.8. Higa mokadho budget mane otiyo ne en trilion 4.7. Tiende ni sirikal neno ni mondo piny odongre gi budget no gi trilion nyaka trilion 4.8. Budget ni dhi nyiso kaka sirikal owinjo oyudo pesa ni to gi kaka owinjo oti kode. Wang'eyo waduto ni yo makende ma sirikal yudogo pesa en yor osuru. Koro budget ni ogolo yo ogolo onyiso ni kuom trilion 4.8 ni trilion 3.6 owinjo wuok kuom osuru, gimiluongo ni ordinary revenue. Ordinary revenue ni wuok e msara ming'ado ji directly kata indirectly. Directly tiende ni jok mondiki inyalo ng'ad msachgi, to indirectly tiende ni koro jok mong'iepo inyalo ng'adgi through VAT kata excise duty. Budget ni nigi fungruok moro gimiluongo ni deficit. Mamano to ok ni mae mokwongo bedogo. Deficit en rem moro. Tiende ni kuom trilion 4.8, yes, trilion 3.6 ema wadhi yudo from revenue. Modong' no en gimiluongo ni deficit. Deficit ni iyude nang'o? Sirikal wacho ni wadhi yude kwa holo, wanyalo holo locally, tinde wanyalo holo within the economy, kata wanyalo holo oko mar Kenya. Make maka gi kanyo. Karola kanyo ng'eni